Mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni jodong gweng' dhi chako yudo chudo margi ma dwe ka dwe juma manyien bang' ka noseket chudogi e bajet kanolose baraza manobedo godo e alaw Rachuonyo e kachung'or bura ma Karachuonyo. Omolo noko ni chudo ma dwe ka dwe mane jatend piny William Ruto singo ne jodong gweng'gi idhi chak chulo e dwe mar 8 ni. Bende okoni kochopo tich ariyo ma juma manyien to jodong gwenge duto te tung Kenya mangima dhi chako yudo chudo gi mokwongo mar miyogi teko mar medo tiyo tijegi. Kokoni jodong gwenge osejwang' kuom higni mathoth kata odoko ni gimako migawo maduong' ahinya e gwenge mopogore opogore, koyango ni chudo margi en achiel kuom singo mane jatend piny Ruto ogolo ne oganda jo Kenya masani oketo e tim. To start off this meeting, Father, bless his hand. Ngoma gwenge gisebedo nyaka ne wayud uhuru kata kapok oyud uhuru. Ng'ama nong'eyo kata ni gikonyo sirikal kendo gikonyo oganda mondo oyud negi gimoro matin ma ng'ato nyalo nyiewe kata mana airtime. Ne okawo higni 60 gi wiye gadek, koro dhi 64, koro ka wuod lang'o ni obiro owacho ni yawa jodongo gi miyo gwenge wadhi maber, nyaka wambe wayud negi gimoro matin ma ginyalo timo ng'owa ng'ato chuoyo lwete e dwe ka dwe kendo chakore ki. So by Tuesday latest jodong gweng' tete bro yudo girgi mokwongo nikech paro maliw, paro maber, kendo otimogi kaluwore gi kaka nokwayo jo Kenya nafas mondo otel negi. Kane pok wadhi e kura 2022 oluorre ma nyaka thuolo ka nobire kobedo gi ji togo mbaka ne to un ang'o machandou, mokawo pach jo Kenya te kaeto kete manifesto mowacho ni kuyiera to an magi e gik madhi timo. Nyaka sa mwachopeni onge gima President Ruto timo manya ok ochiko jo Kenya. So kiwinjo ka jomoko wuoyo helu to nego penj ni to un mochiko jo Kenya.